Machigni janeno ma Lolwe TV seche machalo kamagi en tarik 21 mano ma dwe ni endi mar adek ka antie ka endi gi chenro mar nonro mar Oboke machigni ahinya mondo mi weche mantiere e iye ka endi ka bro lomo gi ka gi kacha ma mondo mi eyud gi achiel kachiel. Seche machalo kamani endi oboke mantie ka en oboke mar The Standard, oboke mar The Daily Nation kod oboke mar The Star. Wachako oboke mar The Star kawuono ka wach mantie ka endi en ni why Uhuru is Ruto's election headache. Ma wach mantiere gima sani koro ure ne wich bar maduong' ahinya ma Ruto ntiere gode campaign masani koro dhi nyime gieki. Wach mantie kanyo wacho ni he has been pleading with his boss to stop campaigning for Azimio's Raila Odinga. Wacho ni ka ni Ruto sebedo ka ywak ne Uhuru mondo miyowe campaign ne Raila Odinga nikech no kama nendo kor medo Raila mago ko teko mang'eny ahinya e seche ma koro gidhi e yiero ni endi. After daring president to a duel, deputy is now pleading for Uhuru to be neutral. Mane wach mantiere kanyo endo koro nyisi ni awe gini mondo mi koro arakra gi Raila ni achiel kachiel. I'm your only true friend, DP Ruto tells President Kibaki. Ruto urges Uhuru to remain neutral, let him face Raila head on. Deputy President William Ruto yesterday said he is the only true friend of President Uhuru Kenyatta and wondered why the head of state was backing ODM leader Raila Odinga's bid. Speaking in Murang'a town, the DP said he stood with the president in his hour of need, unlike the ODM boss who fought him to deny him the presidency. Mane wacho sani Ruto wacho ni anachung kodi motegno mabende bet kodi mwadhi kodi achiel kachiel ma yudo nyaka telo maintie sani koro iwe nango. Mane wacho mantiere kanyo endo no ka indika Nairobi is Raila's backyard as the new leaders tell deputy president. Jazimio wacho ne Ruto ni Raila ema nigi mbi ma oromo mano endo e gwenge mag Nairobi kaendi. Ka wadhi nyime kaendi Abdul Swamada tops race for governor seat in latest survey. MP is ahead of the rest with 48%. My watch mantiere ndo makuru kumara mbulu mar paro wacho ni koro Abdul Samad Nasir masani ndi koro ntiere kod mbi mang'eny ahinya kaponi oluongi yiero sani ndi mar governor wa Mombasa. Mvita MP Abdul Samad Sharif Nasir is most preferred candidate for the Mombasa governor seat. A poll by Infotrack Research and Consulting as shown. The poll conducted between March 19th and March 22nd. Okangeni malakora March mane? March 22nd and King. Funny. March 22nd is tomorrow. The poll conducted between March 19th and March 22nd puts Abdul Samad ahead of the rest with 48% of ratings and approval. Mwana wachimantire kanyo. Ka wadhi nyime ang'o kendo mantiere. Pajosomo ka onen wuok tich apani weche mang'eny ahinya onge kaendi koro dhi pajosomo gi jondiko mantiere kaendi to oboke mar 16 baka 17 ibro yudo gi kanyo. What is any Kerochi Harez Annalisa Mwingai regrets dating people who are not genuine. Speaking to what Annalisa said in the past, she always thought everyone she dated was genuine. That made me not see the clear picture. Asked what lessons she learned from her marriage, the Tanzanian singer Ben Paul, Annalisa said culture and education play a big role in marriage. The two got married in March 2020 and Ben Paul filed for divorce early last year. 3 years divorce. Diamond Platinumz has fathered 6 children. Mane wachimantire kanyo endo Diamond nigi nyithindo 6. Tanzanian singer Diamond has 6 children, more than is public knowledge. His well-known children are 4 with the Zari, Hamisa, and Tanasha Donna. Diamond, who is featured in a young, famous and African reality show, said he is father of many. I have 4 kids, maybe 5 or 6. A couple of months back, my mom told me she met this lady. I don't know this lady, and she said she has my kid, but then she doesn't want to tell me because she is married and her husband thinks the kid is his. My child is 10 years old.
Diamond en African father and father Abraham married East Africa koro en nyithindo auchiel gi yudo gi span ma less than 10 years koro miyo Diamond odecha ahinya kaka Nyasaye gwedhe kod mon moyudo gi e yo mapiyo piyo. En wach malich ahinya. Aneno ka Isaiah Ogwe sani koro donje lweny ma indi malaro kom mar gavana mar Homa Bay. Achiel kachiel Isaiah Ogwe sani koro nitiere ng'wejno. Kangio wachmentika in the Blues chase on Rica's family in the mix as multiple bids are lodged to buy Chelsea. Sani kod Chelsea idwa nyiew sasa nyalo nyiewe AFC Leopards nogo amodhi kod mano endo Kenya Police achiel kachiel. Kangio Oboke ma The Standard wachmentika ni Ruto numbers myths and reality. Ni koro kwano Ruto nitiere godo e Rift Valley kate ho Marokak. Samoro moko kuom gin adier moko gin miriambo. Mane ler manitiere. Backyard Rift Valley Deputy President's perceived political bedrock is cosmopolitan, with the various communities showing allegiance to different national leaders. However, Azimio and Kenya Kwanza have not given the regions adequate attention. Mane wachmantiere obrongio mane nyalo some chel kachiel. Young famous African show promises love, drama and soft line. Mane wachmantiere kanyo endo. The series feature musician Diamond Platnumz and his ex-wife Zari as they navigate through co-parenting. Tuguni chako kelekeno Diamond koro nitiere ka indi kod Zari mabene gisewerego. Viewers will catch a glimpse of lavish, glamorous side of Africa that has been missing on TV. Mano ewache mantiere kanyo. Kawa the nyime ano ka indika demystifying the numbers. Wachimoje ni koro numbers maruto wacho ni nitie gogo koro temo mondo koro kidhi kama tintin. They are mixed communities all the way from Mai Mahiu, united in search of livelihoods. A uniform voting pattern would seem to be off the question. Kenya's Rift Valley region is a rich political cocktail. The cosmos of entire Kenyan nation has ties that would ordinarily bind clusters of population while also distinguishing each from the rest, and with it their political choices. Mai ni nyiso ni koro nitie kon mantie gi joma pogoro kinse jite mantie Rift Valley samoro gen joma wende bro gocho ne UDA kata Kenya Kwanza. No new CSS to fill a vacant post after 4 resigned. Pod onge jogo koma oseyier mondo mi okaw kuonde go koma jotend migepe manchane otimre nadi manchane owuoka. Sifuna to Ruto, you are lucky president is standing between you and Raila. Mane wachmantiere ni Ruto nigawe ni jatende piny owacho Migosoro Kenyatta nitiere kinde kod Raila mane wachmantie kanya kora kanisa funa tema wachango kaindi. The Azimio La Umoja Brigade yesterday hit Deputy President William Ruto, claiming he is a lightweight politician who cannot emerge victorious in a face-off with ODM leader Raila Odinga. Responding to Dr. Ruto's remarks on Saturday, which accused Odinga of hiding behind President Uhuru Kenyatta, ODM Secretary General Mr. Edwin Sifuna told Ruto that he is lucky that President is in the picture. Mane wachmantiere kanye weche mag siasa. Okay, nominations mag ODM ochako chor nyime itoboke niendi mar aboro. ODM reschedules primaries as new law begins to bite. Mane wachmantiere nominations postponed because registrar of political parties is yet to submit certified list of members. Mane gimasikala haningine kutangi the nomination kapononi okidhi mikao magoeko magin thuolo mowinjore ma oyud jogo eko mag registered members mag each and every political party ka the party primaries kech mage mibotigo de party primaries omiyo koro pod ODM ochoro wacha nyimo ne gichako kawuono koro ginyal chako kwa the nyime kapa josomo gi jondiko ansinyambo mnalumo ni okdo wachi gimora amora e oboke gi nikech gik moko ngeny to kwapono do somo ka to amebusomo nyaka ngwen no duogi ka duogo donjo godhiambo mano dier manitiere kanyo endo omiyo wan walo maloma weche mantie magiki mag tuke bende ni kaendi. On your marks, athletics superstars make a run at politics on the August 9th. Nitie jong'wech mang'eny ahinya kata jopira masani koro dhi chung kombe mopogore opogore mago eko nitie kaendi inyalo somo mondo mi ine. Chelsea, we would rather die on our feet than live on our knees. My wachmantiere, I feel a responsibility because there are people who are worried, who are not in the spotlight. My players and staff are privileged
but we are concerned. There are 700 to 800 people working at Chelsea and are maybe existentially worried about what will happen at the club. Thomas Tuchel mane wachmantiere kanyo endo. Tuchel wacho ni wechito ng'eny ahinya, nitie kihondoko kage kacha mano endo e Chelsea kanyo endo. To wacho ni onge gino endo malich ahinya, to pod gidhi nyime gin tiere. Crowds for hire. Crowds for hire josiasa sanadhi sasa kino ka jing'enya hinya kamoro. Samoro yogi kinde go nyiew te mane gima timbre ka. A Daily Nation and NTV investigation reveals shocking details of the normalization of hirelings on the campaign trail and how politicians will do anything to create false impressions of popularity, including using photo video editing software to distort rally numbers. Mane gima timbrega kaka josiasa domoro nani jineng'enya hinya dano ne gin turi makwar to samoro kara joma nitie kanyo samoro onge wani gima nation kawuono ng'e achiel kachiel kaka wachni ndi en decision 2022 bayano kaindika nti sibling rivalry threatens to tear apart alliances mandi ni ko joma chung alliances gikini tiere kaka koro Johnson Sakaja bochungi Margaret Wanjiro no kaindika ngati anitiere to nitie timu Wanyonyi jogite nitiere kaindi gitege alliances opogore to gite gichung gidwaro komnendo mar governor. Nakuru wards attracting PhD holders for MCA races. I mean, gidinjo se wachi nyotemo wachi nyoro e Cardinal Talk. Gimomio PhD holders, people mantiere gi papers, mani benintire lecture halls, intire research centers, intire kun mangi dwa biro moro miyo bed MCAs. Eduka jopuonju work at classrooms, doctors are leaving the theaters and the procedure rooms. Bro eduka ji work at jigi mana mabayo malongo get serious professions to biro mondo miyo bede siasa. Why? Dr. Mbai has been the only MCA released annual performance report. If Dr. Jackson Kinyanjui, who recently resigned from his lecturer's job to vie for the Biashara ward rep seat, wins the race, he will become the second person with this kind of background to sit in Nakuru County Legislature. Ahead of him is Dr. Peter Mbai, MC for Kabazi Ward, who made headlines for his hardline defense of his people following 2018 Patel Dam burst in Solai that killed nearly 48 people and left 2,500 others displaced. Mane wachimentiere, why are PhD holders going for politics? Mane gimentiere mejite penjo into what is it? I will protect Kenyatta family interest, says Ruto. Ruto wachoni tani ndi obro temo matek mar mondo mikoro beni ngani ndo bene bongi omwandu ja kwa Kenyatta. Mani gimo temo wacho kanyo endo. Mudavadi alleged that the government will have borrowed this much 12 trillion by August 9th. Mudavadi kweni pinyo wacho sani koro seka wala madero trillion apar gariyo ka oromo dwe maraboro. Ruto allies reveal why he won't step down as deputy president. Mane wachimantire Ruto ngomi Ruto ne koro kunyalo wuok achiel kachiel. Ngomi Ruto kunyalo wuok nikech osebedo ni koro genje Jubilee ngomi pod ntiere kanyo. Nasir man to beat in race to be Mombasa governor. Mano eler mantiere kanyo. Inside the shadow world of political crowds for hire. So mane wachini endi. Nginto politicians are hiring crowds to attend political rallies in a brazen rat race to project popularity. Daily Nation and NTV investigations has revealed raising questions about the myriad of reputational falsehood pitched on the campaign trail and the normalization of voter bribery. Yani enena ni inyi uji mudo jodhi kino ka jing'eny kamoro jogo mi pesa sling 50 sling 100 sling 200 koro ging'eny. Koro that's a myth of the crowds. Kenya Kwanza risks plate as Malala Halwale fight. Malala gelo lidoro governor no endoma kaka mega malija hinya en wachima pek. Anano kanti Oboke ndi malang ma pogore Walda kaindi maniko South Korea's president-elect to quit Blue House. Kandi Spanish farmers demand a future for the countryside. Wichima timore penji mako magi ang'no kelni mondo ming'en to koro enang'o ma bro timore kata ma bro betie kaka wamedo dhi nyime. Dakane wacho tanga med kaindi mane makela giko mar Nonro mar Oboke okinyi makawuono agombo mar mondo mi warom kiny ka Nyasaye omiyo odiochieng' machielo. An Nick Okelo.